Mar piny owacho mong'ere ni Geno Community Development Initiative Trust ma omakore gi migawo mar thieth e sirkand kaunti ma Homa Bay ne otero chenro mar thieth maonge chudo mar reso jopiny mosebedo ka tuoche mag wang' chando e gwenge mag Wagwe e kar chung' od bura ma Karachuonyo. Chenro no mano bagi apis ruoth ma Kobiero Lokesen nokonyo jopiny ma nigi tuoche mag wang' mosebedo ka chandore kinde mathoth kendo lakteche nothiedhogi. Oganda mani kod tuoche matama kaka mar sukari, presa kod mamoko bende ne omi resruok. Yani inaleta namba zinakuwa safi na very clear. Hii ni ya kusoma peke yake au tembei na yeye. We are also doing malaria treatments and HIV/AIDS testing today. We got the reading glasses from our partners in Germany. They were donated by Borussia Dortmund. Iyudo ni jowa samoro ng'ato kata mana somo message mar M-Pesa ni. Nyicho soma maber. To koro nikech wang'e dok piny, iyudo ni koro okonyal somo gik mancho somo mapiyo ka. Siaya County, Homa Bay County, to Kisumu County. We have done these outreaches Kisumu County, Siaya County. Koro kawuono wan e Homa Bay County. And I'm happy with what I'm seeing now. We are bringing health services to the people. Those who cannot even make it because of economic reason. Wang asebedo karibu mwaka ng'wen ma ok anyal somo gimoro maber. Chanda kata sime mondo ang'iye laini maber nyaka luong nyakwara. Koro kawuono ni taneno komiya gimoro ka manyalo tera kamoro. Koro ma adhi tema ne konyalo konya yo maber man bi kani kanisa to vas moro mochiw to asomo. Kendo ji mathoth oseyudo angolo odiochieng' ma kawuono mar somo kaachiel magi mar neno. Wadhi yo moro machuok kudogo mag daka matin kik idhi mabor ahinya taneno kuseoro ote maru kaendi mawacho ni an Sheila Meya